Machiegni kamoro mara ma intiere janeno mar Lolwe TV en okinyi maber en tarik 25 mano ma Januari. Ng'eni osebedo ka gima wantie gi dweche 2. Koro ka ochopo tarik 20 wachiegni ahinya gi tieko wach ma Januari mondo mi koro waduog wachale gi ji kendo. Mano e wach mantiere kanyo. Aparo ni en kinde ko mag timo nonro mar Oboke kaka pile en mana luomo Oboke ka gi kacha. Weche mang'eny ahinya ok wache iye. Koro adwa nachak kod Oboke mar The Star. Musalia twist in Ruto running mate battle. Mai wach mantie sani koro ni wach ma Musalia ni koro kendo koro ochako onjao pi kendo sama koro ne jogi kimane siro Ruto paro ni koro gimoro amora ni kare donjo mar Musalia ni koro kendo weche bar machielo to dang bedi Musalia emi bro mi chenro kata mana endo koma mar jalup jatend piny owacho e sirkand Ruto kose DP faces dilemma on appeasing ANC without jeopardizing Mount Kenya block. Nikech komiyo Mudavadi Mount Kenya otomo ng'wech wuok te ka Mudavadi bende ni koro mi Mount Kenya en gimo miyo onge bro to ka onge na wuok aweyo chung kech Ruto to dwani nyaka chung president mane wach mantie kata kamano samano koro ne timre ANC koro ne chwer dala ne do ngunda dala mar ANC odong gunda malich sama bende koro marende gi ne nyowuok e kar rombgi modhi moriwre kod mano dundo bura mar DAP mano endo mar Wafula Munyinyi gireno ka orwak marende ka indi man en speaker ke jopen marende dhi chung hapa ni Vihiga Vihiga County kaka governor ano kaende ka siasa malwa ni kaendi nitiere Wafula Munyinyi nitie jotelo mamoko matene kosa niko nenge donjo mane DAP odiochieng' achiel kende ka Mudavadi odhi jiowe mano ler mantiere kanyo. Itoboke ni mara dek wach mantiere ni love triangle in link police couple murder suicide. Their families say they would be buried separately at their ancestral homes, which magi ki mag church kod ng'ano endo maida godo koro nitiro bila moro kaendi masani ko iluongo ni Dorcas Chebet makoro ne jaode bende koro ne ong'ielo rengo kane osechwade magina weche gitimre ahinya e migawo mar polise kaendi. Ber mar mondo mi polise owe kendre kendgi aparo ni mano gima nyalo konyo inja na migi thuolo ma mondo mi kendre raia kata ora yo kendgi apani mano bro konyo bro kelo balance matin nikech ng'en kaen gi magina kata gi magina kelo nyoko tiach nyalo se mucho ng'ato yani koro chalo gima utugo to kara ngima ng'ato dhi aparo ni ber ma mondo mi koro sani endi gino endo omedi nyaya mondo mi obila gieki okendgi gi raia be okendre go bila koro raia kikuluoro bila dura dia to sergi ka gin manyiri kata machuo to kendgi udak kodgi mondo mi waduok chien weche machala kamagi. Kawa dhi nyime kaendi kosomane gi wami sani koro wach Musalia gi Ruto sani koro tek ahinya inyalo some mondo iwinj to en gima oket machal nade. Didmas Baraza undiko kaendi kowacho ni Mudavadi won't be Ruto's deputy. I don't think it's going to be possible for DP William Ruto to make ANC leader Musalia Mudavadi a running mate. That seat is reserved for Mount Kenya. Mane wach mantiere kanyo endo Ruto koro sani koro nyaka ng'i kaka botimo Mudavadi mama endi kore kama koro tek nitiere. Jubilee to unveil Raila as joint candidate. Mane wach mantiere sani endi koro Jubilee dhi golo Raila Odinga kaka mano ng'ama koro dhi ting'o bandera margi mano endo e yiero mabiro. Ma nitiere to bokene mar 6. President Uhuru Kenyatta's Jubilee Party will soon unveil former Prime Minister Raila Odinga as the joint cabinet ahead of August general elections. This is even as Muranga leaders demand that Raila considers Peter Kenneth as his running mate. Mane wach mantiere kanyo endo Raila bende sani kubedo ka koro lwete odhiek bende sani koro lwete odhiek koni koni moken koro ang'o tim nang'o bende Mount Kenya koro moro wang' gidwaro ma mondo mi omigi namba 2 mane ler mantiere kanyo endo en moro wang' malich ahinya masani koro chomo Raila ter makapo ni jogo be wacho ni Raila boko miyo gi running mate no to gibende gibro ng'en to koro kara watimuru nang'o. Wiper ne onyiso Kalonzo ni Kalonzo kik dog chien. Kalonzo dhi nyime gi wuoth manyo dhi chande wuok mar Mudavadi no endo kik mondo mi obwoge. Waswahili usema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Koro goche ni Kalonzo odhi nyime. Koro Kalonzo bende kene bro dhi nyime to kata kamano endo jakom mare Ali Cherao Makwere nowacho ni ok onyalo wuok manendo e ng'wech mar State House. Weche lich ahinya ka siasa kore kod weche ido chak muoki eno ka weche moko nitiere ka endi mako nyalo ng'iyo tanga medica endi kane where Kenya gets it wrong in the treatment of cancer. Professor Nicholas Abinya rules wasteful prescriptions, patients trafficking, rise of death and something. What you give manganya death centers, give manganya mondo